Oyawore nyakoromo Gajwang', geno mara en ni Ruoth oyawoni piny maber kendo ingima ka siling machiegni mondo waluomie thuon weche oboke mago ma kawuono. Ka odiochieng' ma kawuono wan kod oboke ariyo kende mago mag Daily Nation kod The Star. Oboke mar The Standard pok ochoponwa e studio. Kamoro amora ma intie arwaki ni machiegni. Nyinga Chris Owino. Kaka aseleroni, kawuono wan kod oboke ariyo, Daily Nation kod The Star. Oboke mokwongo wadhi yawo kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e nyim oboke mar Daily Nation en ni game of numbers. Game of numbers. Electoral Commission seeks to enlist 6 million new voters, mostly those who turned 18 years after the 2017 elections. This opens a new battleground for political parties as they seek to recruit the youth ahead of 2022 general election. Duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC geno mar ndiko jogo ombulu manyien maromo milion 6 motelo ne yiero maduong' mabiro. Duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC geno mar ndiko jogo ombulu manyien maromo milion 6 motelo ne yiero maduong' mabiro ka thoth jogo ombulu manyien ma idhi ndiko kod IEBC gin rowere ma kanyo norwako higni 18 tok yiero mar 2017. Tok jogo ombulu manyien ma idhi ndiko kod IEBC gin rowere mane orwako higni 18 tok yiero mar higa 2017. Kanyalo luomoni aluoma moko kuom jogo ombulu ma IEBC kata kwan jogo ombulu ma IEBC geno mar ndiko kowuok e counties mamoko e pacho kae. Counties man kod kwan mamalo mag jogo ma IEBC geno ndiko ka jogo ombulu manyien gin kaka counties ma Nairobi. County ma Nairobi ni kod jogo ombulu manyien maromo 800,000 gi wiye. Mago jogo ombulu manyien ma IEBC geno dhi ndiko e county ma Nairobi 809,583. County ma Meru ni kod jogo ombulu manyien maromo 302,000 ma IEBC chano ndiko. County ma Nakuru ni kod jogo ombulu manyien maromo 379,000 397,133. County ma Uasin Gishu ni kod kwan manyien mag jogo ombulu maromo 287,000. Ka wadhi e county ma Kilifi, IEBC geno mar ndiko jogo ombulu manyien maromo 331,000. County ma Mombasa, IEBC geno mar ndiko jogo ombulu manyien maromo 234,000. County ma Kajiado, IEBC geno mar ndiko jogo ombulu manyien maromo 270,000 gi wiye. County ma Narok, IEBC geno mar ndiko jogo ombulu manyien maromo 249,000. Ka county ma Kiambu to IEBC geno mar ndiko jogo ombulu manyien maromo 489,000. County ma Kakamega, IEBC geno mar ndiko jogo ombulu maromo 337,000. Eka county ma Bungoma to IEBC geno ndiko jogo ombulu manyien maromo 371,000. County ma Trans Nzoia, IEBC geno ndiko jogo ombulu manyien maromo 228,000. Ka watieko kod county ma Turkana, IEBC geno mar ndiko jogo ombulu manyien maromo 316,000. Magi counties ma pacho kae man kod kwan mamalo mag jogo ombulu manyien ma IEBC geno dhi ndiko e kinde ma gidhi chako chenro mar ndiko jogo ombulu manyien e dwe manyien. Penjo mara nyakwar Ramogi, kuom jogo ombulu milion 6 ma IEBC dhi ndiko manyien, ok aneno counties mag Luo Nyanza. Koro penjo mara en ni joluo ok wanyuolre kose ang'o? Wan mwawinjo family planning kose? Akwayo agencies mochung' kalando weche mag family planning, wereu kodwa joka, wereu kod joka nyanam. Nikech telo ikawo kod ombulu. To kang'iyo counties ma asomo kar kae, man kod kwan mamalo mag jogo ombulu manyien ma IEBC dhi geno ndiko motelo ne yiero maduong' mabiro, onge county mag Luo Nyanza. Manyiso ni jo Siaya, jo county ma Siaya, Kisumu, Homa Bay kod Migori ok wanyuolre nikech ang'o? Ma gima nyaka wagoye mbaka. Wan mwang'eyo family planning kose wan mwanyono buk planning? Jokanyanam, kwadwaro kawo telo nyaka wanyuolre. Nyasaye ong'eyo, nyuol anyuola Nyasaye ong'eyo. Nikech ma koro kabila moko gidhi gowa 10-0 kochopo e ombulu nikech ok wanyuolre. Jokanyanam akwayo gi muolo. Pesa oluoro koko Prince Indah Onyandare wacho ga akwayo mana gi muolo wan joka ng'ato. Penjo mara en ni oganda Luo ni kure? Wan mok wanyuolre kose wan mwang'eyo meaning mar family planning? Ibiro duoka nyakwa Ramogi, en mana gi kwe, ok wagore. Aito oboke mar adek en ni piny Kenya eman kod moko kuom magawa mabeyo e piny mangima. Piny Kenya en achiel kuom pinje man kod magawa mabecho mogik. Kenya is home to world best hotel. Piny Kenya en achiel kuom pinje man kod magawa manyangafu mogik ka achiel kuomgi gin Sir Richard Branson Mahali Mazuri Hotel mayudore e gwenge mag Masai Mara. En magawa manyangafu kendo abiro kwayo cameraman mara mondo oluomni kendo onyisi picha mar Sir Richard Branson Mahali Mazuri Hotel mayudore e gwenge mag Masai Mara. Mahali Mazuri Hotel ni en achiel kuom otende mabeyo e piny mangima nyakwar Ramogi mamiyowa reason mondo wabed kod nyadhi ne piny Kenya nikech wan kod gigo mabeyo. Piny Kenya mogolo nyaka Obama, piny Kenya mogolo Lady Justice Joyce Aluoch mar ICC, piny Kenya mogolo nyaka Chris Owino Malolwe TV nyaka Dennis Oliech. Ka wadhi to oboke mar ang'wen Duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC geno ndiko jogo ombulu manyien maromo milion 6 motelo ne yiero. IEBC geno ndiko jogo ombulu manyien maromo milion 6 kata kamano giwacho ni kopo ni gidhi maber to ginyalo chopo milion 9. IEBC owacho ni gigeno ndiko jogo ombulu milion 6 kata kamano kopo ni gidhi maber kod chenro margi mar ndiko jogo ombulu to ginyalo kata ndiko jogo ombulu manyien maromo milion 9. Nyakwar Ramogi kiseng'eyo IEBC chano ndiko jogo ombulu manyien kochopo dwe manyien. Koro akwayi gi muolo. Kopo ni in kod opande mano National Identity Card, wuog oko madhi ndikri kaka jogo ombulu e yiero maduong' mabiro e kinde ma IEBC dhi chako ndiko jogo ombulu manyien e dwe manyien. Koro ka in nyakwar Ramogi man kod ID, kopo ni ing'eyo ng'ato ang'ata man kod ID e piny Luo Nyanza, to pok okawo ombulu, dwe manyien IEBC dhi chako chenro mar ndiko jogo ombulu. Telo ikawo, telo ok mi ng'ato, tikawe mana kod ombulu. Bang' kawe tidhi lute, ok kawe kod goyo koko e social media kata e public barazas kata rallies. Ito oboke mar abich, e kinde ma kwayo ni mondo udhi ndikre ka jogo ombulu, Ogai mar ODM Raila Odinga odiochieng' manyoro ne otimo romo kod jotelo mag oganda jo-Maasai kama nyaka spika machon mar od bura maduong' ma pacho kae mano Francis Ole Kaparo ne owacho ni oganda jo-Maasai dhi siro lwedo Raila ka owacho ni obende en jaluo nikech nying mar Ole Kaparo en nying mar dholuo Kaparo kendo nyiso Raila ni kopo Raila obedo president to oparie jo-Maasai kotelo kuom Francis Ole Kaparo. Raila ne otimo romo kod jotelo mag oganda jo-Maasai e kaunti ma Kajiado kama ne orwake kod gavana Ole Lenku kaachiel kod Francis Ole Kaparo nyaka jatend migawo mar aluora mano Keriako Tobiko. Ito oboke mar auchiel loso e wi siasa mag kaunti ma Kirinyaga motelo ne yiero maduong' mabiro e kinde ma iwacho ni PS migawo mar arita kwe Dr. Karanja Kibisho bende osenyiso dwaro mare mar dhi laro kom gavana ma Kirinyaga yiero maduong' mabiro e kinde ma jatend Wakeini e kaunti ma Kirinyaga mano Ngirishi bende osewacho ni odhi laro kom gavana ma Kirinyaga nyaka oting'o nyaka Anne Waiguru. Ma emomiyo Anne Waiguru kia ni odong' e Jubilee, kia ni odhi e UDA ama kia ni odhi kure. Ito oboke mar apar, ito oboke mar aboro loso e wi midhusi mag COVID-19. Ito oboke loso e chal mar arita kwe e gwenge mag Laikipia kama koro weche mag somo ne ochakore kendo e kaunti ma Laikipia bang' piny owacho tero jo apisas mag obila kendo kelo kwe e kaunti ma Laikipia. Piny owacho mar kaunti ma Kisumu ochayo telo mar jatend Daniel Moi kuom yako lope ma e kaunti ma Kisumu, gino ma omiyo chenro mag dongruok kod ng'ikruok. Tend piny owacho ma kaunti ma Kisumu chayo telo mar jatend piny owacho machon mosenindo Daniel Toroitich arap Moi ne oyako lope mag oganda e kaunti ma Kisumu, gino ma ng'iko chenro mag dongruok e kaunti no. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo nyaka goro mar katun weche moko e counties kama ot moro ne omuomore kendo lwar e kaunti ma Kisumu kendo hinyo ji maromo 5 bang' ka ot ne olwar e gwenge mag Mamboleo e kaunti ma Kisumu odiochieng' manyoro. Wakwayo negi chang mapiyo. Tok oboke mar Daily Nation wan kod weche tuke kama otieno ma kawuono kochakre saa achiel gi dakika 30 mano saa 1:30 otieno The Great Manchester United dhi rakore kod Young Boys e tuke mag UEFA Champions League to kochopo saa 4 nyaka Ramogi FC Barcelona dhi nyago pien kod Bayern Munich e tuke mag UEFA Champions League. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Thor mar wacho e nyim oboke mar The Star en ni stage set for Gideon and Ruto Rift battle. Stage set for Gideon and Ruto Rift battle. KANU to introduce flag bearer by end of September to take on Rift Valley kingpin. Nyakwar Ramogi odhi bedo maliet, odhi bedo maliet nikech Gideon Moi mano jatend duond od bura mar KANU chama cha baba na mama dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kendo madhi kelo amen mar siasa e kinde kod jalup ker William Ruto to moloyo e gwenge mag Rift Valley. Gideon Moi wachore ni dhi chung' mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro kochopo dwe mar dwe manyien dwe manyien Gideon Moi dhi lando dwaro mare mar dhi laro kom ker kod otiko mar KANU, gino ma iwacho ni dhi kelo amen mar siasa, ywaruok mar siasa e kinde kod jalup ker William Ruto e gwenge mag Rift Valley. Mano e thor mar wach e nyim oboke mar The Star. Gideon Moi dhi laro kom ker kod otiko mar duond od bura mar KANU kendo ma dhi kelo pogruok kendo lweny kaachiel kod amen mar siasa e kinde kod jalup ker William Ruto e gwenge mag Rift Valley kata hoho mar Okak. Ito oboke mar 6 nyaka ito oboke mar 5 en ni jatend duond od bura mar KANU Gideon Moi dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro kod otiko mar KANU, gino madhi kelo amen mar siasa kata lweny mar siasa e kinde kod jalup ker William Ruto e to moloyo e gwenge mag Rift Valley. Paro ma kama bende dhi pogo riwruok mar One Kenya Alliance nikech Gideon Moi dhi wuok e riwruok mar One Kenya Alliance kendo dhi laro kom ker kod otiko mar KANU. Maling'ling' bende wacho ni Musalia Mudavadi bende dhi laro kom ker, Kalonzo Musyoka bende dhi laro kom ker. Koro wakia ni to One Kenya Alliance ochomo kanye nikech okebe magi adek te dhi laro kom ker. Inyalo mondo isom historia mar seneta ma Baringo kendo jatend duond od bura mar KANU Gideon Moi madhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro, gino madhi kelo lweny mapek e kinde kod jalup ker William Ruto e laro ombulu mag jodak mag Rift Valley region kata gwenge mag hoho mar Okak. Katieko, nitiere chenro mar chiero duond od bura mar PNU. Nitiere chenro mar chiero duond od bura mar PNU kendo maling'ling' mwaseyudo ka jofwamb weche en ni moko kuom jotelo motenore kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta dwaro chiero duond od bura mar PNU kaka yo mar tieko teko kata duoko piny teko mar duond od bura mar UDA e Central Kenya. Nitiere chenro mar loso duond od bura mar PNU kata chiero duond od bura mar PNU kaka yo mar duoko piny teko mar jalup ker William Ruto kod duond od bura mar UDA e gwenge mag Central Kenya. Inyalo nyiewo oboke mar The Star mondo isom moko kuom jotelo madwaro chiero duond od bura mar PNU mano oting'o nyaka governors ma Kiambu James Nyoro, gavana ma Kirinyaga mano Anne Waiguru e kind jotelo mamoko. Ito oboke mar 7 katieko ogai mar duond od bura mar ODM migosi Raila Odinga ne otero ote mare mar Azimio la Umoja ma en ote mar kelo ogendni duto ma pacho kae kanyakla motelo ne yiero maduong' mabiro e kaunti ma Kajiado odiochieng' manyoro kama nyoro omiye nomiye rwak makende kod jotelo mag oganda jo Maasai mawuok e kaunti ma Kajiado, kaunti mag Samburu, kaunti ma Narok kod, kod gwenge mag Maralal. Jogo te ne omiyo ogai mar ODM Raila Odinga singo ni gidhi sire lwedo e dwaro mare mar bedo ker mar 5 ma pacho kae. Kogik gi kanyo bende mwachopo e giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed kod odiochieng' maber. Nyinga Chris Owino.